penjo ni nyaka sani ponono iwacho makare ni ng'ato nego bedni kano omenda kalure kod yuto mare. Kwanyalo mana temo lero ni nyaka Ramogi joma ponono in ja ohala yuto ni en mano mapile ka pile. Onego bedni pesa miyudo wach kata ni ponono ohala miloko miyudo ewi mwandu miuso en kata 200 ewi 200 no. Aka chako gi wacho ohala en nweng'o. Ani nyalo bedo ka gima nitie to kiti. Yeah. Kapodi menyo nekech jito menyo to kata kichamo siling 20,000 ok inyal dhi dak e ot nyikwa Ramogi ok inyal dhi dak e ot mar 10,000. Idak e ot moromo miromo gi pesa ni no minyalo chulo rent, inyalo ng'iewo chiemo kendo inyalo kane matin. To Joyce kawuono nyiso nyikwa Ramogi ni pesa onge matin. Gimitimo gi pesa ni no maduong'. Nyikwa Ramogi inyalo kata gero ot mar room achiel maber to odi migero gi pesa ni no maduong'. Onge pesa matin to bende onge pesa maduong'. Nitiere joma chamo pesa madongo to onge gima gitimo gi pesa gigo ma ok inyalo wacho ni ng'ani osetiyo higni 30 to an ok aneno gimotimo. To nitiere ng'ama chamo pesa matin tidhi yudo ka ene gi keno moko matindo tindo makaromo Januari dwe mar 1 gi to en oyudo pesa ne no onyuolre kamoro ka mokiluongo ni kuondi mag keno to chama ne to no oseyude pesa makama to en nyithinde osetere boarding to ng'ani be king'iyo to okoti tich moro malong'o. Koro nyikwa Ramogi ajuwang' pesa gimitimo go maduong'. Yes. Ato bende kapod wantiere mana kanyo bende dago mar paro ne nyako Ramogi ajuwang' maneno wa okinyi makawuono ne thuon wach mabende watwake otudore kod chano omenda kinde